bende manyakele penjo machielo ni kata county assemblies ma bende nolos kaluwore kod pend chike ma pacho kae bende gitiyo tijgi e yo makare. Adwa ni makna mana parono gi kanyo Okinyo Jabungu kaluwore ne chenro mar Mbaka Oromo watudore kod jofwambo magwa mondo wawinj ane ni to jopiny wacho nang'o kotudore kod thuon wach marwa. Gi e thuoloni adwa ni wadhi achiel kachiel nyaka e county ma Kisumu. Millicent Adhiambo kinyalo winja ka intiere county ma Kisumu. Ichiew nade ka intiere county ma Kisumu okinyi ma kawuono? To jo Kisumu wacho nang'o kotudore kod katiba ma pacho kae? Higni 13 koro nyaka katiba ne chak tiye pacho kae. Millicent. Erokamano ahinya Joyce. Achiel kachiel kwawuok e alwora ma Elgon kata Ogango ma bende jopiny ni kaendi mondo mi gigol e pachgi kotenore kod weche motenore kod thor wach ma wan go e wi katiba manyien ma bende sani onyono higni 13 nyaka ne kelgi pacho kaendi mondo gita jopiny. Gie thuolo ni endi abro teri achiel kachiel i jopiny mondo ginyiswa ni to giparo ang'o e wi katiba manyien. Higni 13 sani bende nitiere gino ma katiba osetimo e ngima japiny kata lokruok ma katiba go osekelo e ngima japiny nyaka ne kelgi mondo mi luruok kodgi gine kaka inyalo ti kodgi e kelo dongruoge mopogore opogore kata tayo ngima japiny. Machiegni abo chako kodi king'iyo kamera. Ichakna gi nyingi nyisa ni iparo nade katiba mar higa 2010 sani onyono higni 13 nyaka ne kelgi. Ei katiba nitie chike manokel ma bende jopiny owinjo lu kata chike ma bende yiene jopiny timo gigo mopogore opogore kaka japiny kata jalno ma ondikre kaka ja Kenya. Inyalo wacho ang'o machiegni? Gi kora iluonga ni Lwayo Odhiambo, ae area mar Elgon. Ka gi tiba mosebedo kwaneno kaeri, ok wane ka lokruok nitiere moromo. Mak mana ni korwa wawegi kaka jopiny, kora kata an awuon, waumia gi gima iluongo ni osuru, to waumia gi gik mane ochikwa ni ibiro miwa nyaka dakika ma koro wantiere ni. Gima timore e katiba ni ni gimokethowa kaka wa jopiny en ukabila. Ukabila ma koro ketho ji ma ok nyal timo kata konyisi ni dhi tich nyaka igol gimoro ni eka iyudi. Yudhe nochik tich kobiro nyaka idhi igol gimoro eka iyudi. Sani oboke ok kony kata itero oboke ni nyaka ng'eyi kok ong'eyi to ok iyud tich. Ok aneno ka rach moro nitiere kindwa gi sirikal gi gine en ni wan e bwo nikech wan jo Kenya. Erokamano machiegni. An iluonga ni Ken Otene. An jadak ma Kisumu kae, area mar ki Elgon nyaka Kibos kanyo. An kachung' kae kadwa wuoyo, kendo ada wuoyo kawacho ni nyaka ne gimiluongo ni katiba mar 2010 nyaka ne kele ei Kenya kae kane wago referendum mane wa katiba nokelnwa katiba manyien. Bang'e ka Raila Amolo Odinga giri nosegore ne wach katiba ma katiba nobiro. To adieri jowadwa jo Kenya kawuoyo kodu kae, awacho ni kwang'iyo ang'iya adieri mar Nyasaye, katiba ni pok wayude benefit. Ohala mwaseyude katiba ni nyaka ne katiba ni kele pok wayudo ohala moro amora. Nikech kata kapo ni in japiny mathagore mapiny, in monego bed ni miyi right ni, to right ni ni katiba olero maler koa malo nyaka piny ni japiny onego bed ni imiyo right ne katiba. Ihinyori ahinya kanyo to chik be ni ania kanyo to chik ni onge ng'ama luwe manyiso ni wan kaka jopiny onge benefit kata mor moro amora mwaseyudo e katiba ni. Wavumilia tu kuwa wa Kenya to lakini kwa wacha wacha adier manie polo malo katiba ni to pok wayude benefit moro amora. Omiyo akwayo ni jopiny owuog awuoga mondo wakonyre uru kaka wanyalo yudo right marwa mane ei katiba. To kik wamany right maonge katiba nikech right wanie katiba ka to pok omiwa, pok omiwa kata matin. Onge gima anyalo wacho mang'eny an an go ni wadwaro right. Erokamano. Iluongo ni Collins Omondi Owiti. An Collins Omondi Owiti, a Elgons ka an ajadak ma ka. Katiba nokele 2010 ma wanene kokele ma no promise wa ni katiba dhi bedo maber kendo jopiny dhi winjo maber. To nyaka ne kele adier ma katiba odonjo, waneno governors, waneno senators, waneno women rep, waneno MCA. Adier jogi nitie, lakini ber mar katiba ni kaka japiny ok wanene, ber mwayudo e iye onge. Wathagre athaga, wavumilia tu kaka jo Kenya, mano to chunya osegombo kata ni Kenya mondo ousi, Mondo kila ng'ato nwang' share nodhi onyiew lope kama chielo e piny moro. Wahinyore e wach katiba ni. Nikech joma nokwakiyiero mondo mi odhi okonywa. Jogi okonywa, jogo bolowa abola piny ka, ging'iyowa ang'iya. To kochopo diere campaign, to gibiro kendo ginyiso ni ya jokama wadhi konyou kaluwore gi katiba mano okel 2010. Katiba ni wadhi konyou go. To koro kwang'iyo joma promise ni dhi konyowa gi katiba ni, gin kaka oseyiergi to gidhi gilal. Koro onge ber mwaneno, wamedo mana hinyre, gik moko medo mana idho malo. Koro piny tek, adiera makende piny tek. Ging'iye wachwa kaka man ging'iye mondo mi gikonywa mondo nyalo dhi mbele. Mano uru. An iluonga ni Otieno Samuel, an jadak mar Elgon Kolwa Central Ward. An kadawuoyo ewi katiba mar 2010, an kikora aneno ka katiba mar 2010 gi gik mano oting'o kamoting'o governor, senators, women rep, so on and so forth. An aneno ka katiba ni osekonyowa kaka wan raia. Gimomiyo awacho kamano, nikech sani ineno ka loch obiro nyaka machiegni kodwa. Chon mondo mi kata nderni mane nie kor gwenge gi mondo mi ne losgi, ne gikawo time kabisa. To i kaka ward mara ni mar Kolwa Central, sani aneno ka there are some nderni molosi kaka achiel kuom gin Kolwa Tido Kunya Road. Mano ndara mane chon ka pok ugatuzi nobiro, mano ndara mane ok kalre. Koro an gi kora aneno ka devolution mar osekelo lokruok e kit ngima wan kaka raia. Kata chon ineno ka nyithiwa mane wan go dala ne school fee chandowa kabisa. Sani aneno ka afadhali moro biro biro bursary. Afadhali kaka jonyuol onyalo jazo gimoro forms, nyathi yude gimoro ma otere sikul. Koro an aneno ni katiba ni aneno ka osekonyowa, osekonyowa kabisa. Anyinge iluonga ni Miriam Akinyi, awuok Elgon kae. An gi gimoro mondo awach kae. Katiba sani odhi kodwa marach kaka Hustler Fund. Sani pesa pesa moro amora ma kata sani wayudo e piny kae onge. Niwach president wa nodonjo e Kenya kowuoyo kowacho maber ni obiro duoko gik moko chien, bech mogo, bech sukari, bech kila kitu. Sani fuel oidho ma kata jo pikipiki sani hinyre, nyaka jo mtoka bende hinyre. Koro wan jo business kaka wan jok magolo gik moko Nairobi to kelo Kisumu koni. Koro wan kaka wanyalo timo mondo wagol gikwa mondo ochop Kisumu koni otamowa. Pesa no ok wanyal yude niwach jo fuel be omedonwa kaka wanyalo timo. Kata sani maisha be oidho, gimoro oidho. Koro wakwaye mondo oduoknwa piny kaka wuoyo osingorenwa. Ochopo higni 13 ma bende ni kod ratiro ma yiene japiny timo gigo mopogore opogore kata mana weche dhi e ndara, weche mag wuoyo ka ng'ato golo pache kata weche mag chwalo duondgi mondo mi owinjgi kaka jopiny. Ka ok kamano kionge penjo moro amora to aduokni e studio idhi nyime kod wach manyien ere kaka osekonyo japiny. Sechego. Nitiere kaunti wawinjo makare paro mar jodak e kaunti ma Kisumu. Mago gin mana paro mar jodak mopogore opogore kotudore koda ka higni 13 koro nyaka ne katiba mar higa mar 2010 chak tiyo.